ang'o mabiro e pachi? Ang'e ni thoth upenjore ni to yien ma kawuono lori ochung'ni ma yien mane? Thothne iwacho ni yien ni nyalo dak kuom higni 200 nyaka 500. To nikech kawuono kata odiochieng' ma kawuono antie kaunti mar Kwale, sama luongo Kwale, ang'o mabiro e pachi? Nyisi ni antie aloko tanga, manyiso ni antie gwenge mag Mambashani, Kwale kaunti, kamoro ni Kimondo. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye ir mbuyu kata kihero baobab tree. Gimomiyo watimo gini en nikech thothne jogo mantie yo coastal area koni ong'e gi yien mar mbuyu ni, manyiso ni sama ibiro Mombasa kata kibiro Pwani nyaka iwuoge gi mabuyu moro ma bende nigi rangi. Odiochieng' ma kawuono adwa na puonji kata wapuonjre gigo ma bende thoth ji kawuono ok ne ong'eyo kalure gi kit yien mantie kama iluongo ni baobab kata kihero mbuyu. Ang'e ni thoth wong'iyo gi chamo mbuyu kata mabuyu kubiro Mombasa, Pwani kama uyudo snacks ma waluongo ni mabuyu mokete rangi. Odiochieng' ma kawuono wadwa tero wuoyo kenge duto maluwore kaka ng'ato nyalo pidho yien. Odiochieng' mokawo gigo te aito bang'e ni wuon kaka jang'iepo kata jalno ma bende ohero chamo mbuyu iyude e chiro. Yena mondo akaw thuolo mar wakie chenro mar jumani kaka pile, luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Daher ni fulre jopiny nyiswa nyingi kuma intie gi odiochieng' ma kawuono nikech wawuoye yien mar mbuyu kata baobab. Inyiswa weche matin kaluwore gi kit yien. Dwoko erokamano, iluonga ni George Randa. An mkaaji ma Ukunda Diani, kamoro miluongo ni Kwale County. Area mar Kinondo. Koro sane adwa nyiso kit yien, gima tij yien ne, tij mbuyu ne, gimoro amora matin mang'eyo kuome. Abiro wacho no. Erokamano. Iwacho ga ni it yien ni otiyo ga ka yath. Akia ni bende nitiere adiera kanyo koso ji wacha. Inyalo lero no? An be matin mang'eyo gi joma sebedo otemo wacho ni it yien nyalo kawe ichwake kaka en no. Kisechwake te inyalo kawe te gi kijiko imiye nyathi koponi nitiere tuoche mag skin disease, mano bende onyalo konyo. Maendi to koro mae iluongo ni mbuyu kodhi. Koro kodhi ni sama kidonjo Pwani ka, to mae gima ikuongo romni godo koseloke gi rangi. Koro sama loke gi rangi tiparo ni en gimoro malich saidi. Lakini ok en kamano. En gimoro ma ng'iewo kodhi, ng'iewo rangi, to maendi kiseyudo to ipo kaka kora pokene, tigolo kothe ma iyene. Koro kodhi ni imoyo kosetuo, kokidhi ochalo mana kaka dang' ichiel njugu gi rangi cha. Koro rangi cha madhi loko mae marachar ni bedo makwaro, bedo rangi moro amora midwaro. Koro mos ka ji obiro kata mae gima ji ohero ka ji tiyo godo. To daher ng'eyo bende ni wawach ni konie yien ni en gi kuma en owuon otiye koso en gima nya bedo abeda noti kamoro amora. Yien ni ok onyal ti kamoro amora, but nitiere kuonde moko ma kidhi to nyalo bede. To kikawo kata mana kothe ne dhi pidhe to ok onyal ti. Koro en gi specific places monyalo tiye. Koro en be tine yot nikech kothe no kolwar piny kama manyiwa ng'enye to owuok kanyo. Oti atiya kanyo. Koro inyalo kawe kanyo to idhi pidho. But ok onyal ti kamoro amora. Aina ma nitie to kwani nigi higni adi? Maendi sani en gi 12. Tayude koduong' kamano. Koro ing'ene higni machien moko ang'ene en gi higni adi. Chakre mae tin nyaka sani. Waseneno kit kodhi mar mbuyu kata baobab tree ma bende mae kodhi ma kapok oloke to bedo marachar kamae. Gi kinde ma wan godo ne wadwa ni wadhi arom gi ja ohala miluongo ni Tumaini. Odhi tero wa okenge te ma itimo aito bang'e ni wuon sami yudo mbuyu kata sami ng'iewo mabuyu iyude ka en gi rangi mopogore. Wadhi uru.
Nyakwara Mogia Juang, wasechopo kaja jalno mabende ja ohala ma waluongo ni Tumaini. Odhi nyiso okenge mabende wadhi timo kama sama waloso ni mabuyu kata sama wan wawegi wadhi keto ni mabuyu ting'iewe. Ineno gimoro amora mosebedo katimore. Ageno ni chenro ni dhi mi ilony kata dhi mi puonj ma ini wuon idhi ng'eyo kaluwore gi kit chenro ma kawuono watayo ma iluongo ni chenro mar mabuyu. Wadhi uru. Doreen, niambie. Koje? Niko poa na wewe? Niko salama nashukuru. Naona umechangamka Sana, niko kazi. Uko kazi. Hata mimi nimefurahi kuja huku leo. Na sasa kabla tuendelee, nataka pia mimi nifunge nikae kama wewe. Kwani nakaaje? Nataka ndio watu wajue niko pwani, niko. Unaelewa? Sawa. Tunatangulia nguo yangu kidogo mbebadera. Karibu. Asante. Nyakwara Mogia Juang, uneno nango. Sani gani nyingo lokore. Henceforth, adwani uluonga ni Mariamu. Mwambaje. Dhitwere ajiso udono, wangi niko kudhiye. Ningependa ujitambulishe, utuambie jina yako, maeneo ambayo tuko na nini hasa wewe mwenyewe unafanya. Mimi kwa majina naitwa Tumaini Mwakoja. Mimi ni mkazi wa Kinondo location. Kijiji kinaitwa Biga Mtangizeni. Mimi najishughulisha na kupika mabuyu na achari. Ni nini haswa uzuri yenyewe mwenyewe kwenye hii biashara unaweza sema ni kitu najivunia kwa umeifanya kwa hizo miaka zote? Najivunia hii biashara. Biashara yenyewe ni biashara, faida yake haitupi. Kwa kusema kweli sahihi, niko na msichana wangu yuko Tadia na waga namlipia fees kupitia hii biashara. Manake huwa tunacheza vyama, ile semester ikifika napokea chama naenda kulipa fees. Biashara nishukuru na naipenda, hata nikiwa mgonjwa huwa najikakamua. Labda niwe siwezi ni bed rest ndio nitaiacha. Asante. Sasa unaweza tuambia ama unaweza tuelekeza process yenyewe mwenyewe wa unafanya mpaka utengezeo mabuyu yenye sisi wenyewe tunanunua kwa duka? Hili ni kama tunda. Mwanzo huwa latoka kwa mti likiwa hivi. Sasa likitokiwa hivi mwanzo unalipasua ndani kama hivi. Hizi mbegu zake hizi. Hizi tembe ndio natumia. Toka hapo unazianika. Hii kishanika naponda ndio nipate kupata unga. Wakati napika nipike na unga. Kwa sababu huu unga pia saa nyingine huwa natengeza juice ya ubuyu. Na mabuyu sio kwa watu wanakula tu tamu. Wanakula pia ni dawa ya misuli. Huu unga unaongeza calcium, unga ubuyu kwa mwili. Kama una maradhi ya magoti, kikoroga huu unga ukunywe, hiyo ni dawa. So useme mabuyu tu mtu anakula tu tamu, pia ni dawa. Geno ni nyakasani nitie puonj ma ini wuon ichako kwano achiel ariyo adek moko manyalo konyi in bende ng'at ma samoro kisebedo king'eyo ni kopogore gi mit kata snack ma be ji ohero kama buyu, onyisowa madam onyisowa maber niya nitie kit mogo ma bende yudore mabuyu kae, manyiso ni ne jogo ma bende nigi choke ma samoro thago gi, owacho ni en gi calcium, to calcium ber ne dend dhano. Sasa Tumaini umesema tukishamaliza hapa tunaenda tuelekeze. Tunaenda nikachunge unga uwe msafi. Hizi gasia hizi tunatoa na tupa. Hizi? Hizi natupa. Tubaki na hizi tembe peke yake na unga ukiwa msafi peke yake.
Haya, tushamaliza kuanika. Unakuja tuponde, tupate unga. Unga ukae kando, mabuyu. Zile tembe za mabuyu ziwe kando. Tunamimina kwenye kinu. Hii inaitwa kinu. Shamimina, nachukua mti wa kupondea. Lengo na madhumuni, nimekuambia nataka unga uwe peke yake, mabuyu zile tembe ziwe peke yake. Alafu kuna mengine pia huwa yamejaza, yani ni makubwa, yameshikana. Sasa nataka kila tembe iwe peke yake. Ndio nawe vunja kutoa hizo tembe ziwe kila tembe peke kama hii. Na kama hii, sio kama tembe 3. Lakini nikiponda sasa zinakuwa kama tembe 3, kila tembe peke yake. Sasa ukishaponda inamaanisha iko tayari, mtu anaweza ila. Au kula labda mtu wawe mwenyewe. Kuna wale wanawake wajawazito wanaopenda vitu vya chachu ndio wanaweza kumumunya ili ku avoid kutema mate nini. Lakini sasa ipaka uende jikoni, uyapike sukari na uweke na viungo, ndio hawe yako tayari kwa kulika. Kwenda kwa biashara yani. Lakini kibiashara kulika hapa bado. Labda wewe mwenyewe ukitaka pengine una hamu ya kitu kina chachu, kula. Unaweza chukua kwa mwenyewe. Janeno marwa odichieng' ma kawuono adwa napar ni waloso mabuyu kata kiero snack mar mabuyu. To kwaseponda gine kacha waketo, wapimo pi okombe achiel, wakete sufuria. To wacho maber ni warito pi obedabe, ok ni ochuno ni nyaka opopni. No, wadware mana ma osebedo mandhemdhem matin. Koro gima koro watimo sani, waketo pi, warito mondo bed mandhemdhem. To sama pi ni bedo mandhemdhem, wan wawegi bende wapangore, manyiso ni waketo besen, wakao mabuyu cha be waole besen. Kae warito mondo pi obed mandhemdhem to wakete sukari. Tumaini onyiswani eno wuon samo iko mabuyu ni eno tiyo gi mabuyu kila dek, to sukari otiyo godo kila 4. To nikech wacho ni mit mabuyu dwarore nikech ka en gi mogo ne mit mabuyu, to samano wagolo marwa kinono ne marwa ni onge mogo moromo. Koro chako kao mogo mane en godo, owacho no tiyo gi kichungi kata kichungi makori ne no tiyo godo no mondo oyud mogo mayom. Mane gimotimo aito bang'e wadhi kike gima. Sama pi osebedo mandhemdhem kata mamormo, gima wakwongo olo ka en sukari, aito bang'e warude. Gimomiyo warude, watimo kamano mondo kik omok gi piny. Gimomiyo asika rude sate. Nyako Ramogi Ajuang, pod wadhi mbele gi tedo mabuyu. Wadwa ni wakao seche moko matin kata kiero dakika moko machuok, wadhi e yweyo aito bang'e waduogo. Kidhi mabor.
Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Apani en gi wuoyi no. Mane gimomiyo nosi mosimbe sani. Anu. Hello. Angumarach Kodin. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Nyakoromogi ajwang' machiegni kendo kidieny mar ariyo kaka wuono wapuonjore tedo mabuyu kata kiero mbuyu yien iluongo ni mbuyu gima waloso ni to en mabuyu. Kawuono adwana pari ni antie Kwale County kuma bende wan gi nyadendi mabedhi puonjwa kendo medo puonjwa kaka iloso mabuyu miluongo ni Tumaini. Koro bang'e kae odhi nyisowa ni sama waselose kaka en ni ang'o monego bed ni wamedo to dhi ka osechadiwa to dhi olo mogo sadi kiki dhi hiyo chenye unaongeza nini? Hii ni iliki inaongeza harufu, inapita harufu ya chakula pia kinataka harufu cha tamtam. Nikitaka kuna pilipili manga, lakini kwa sababu customers wangu wengi ni watoto huwa sipendi labda mtu anipe oda. Na maliza ile sukari yangu nilikuwa naibakisha ndo naimimina sasa safari ya pili. Hey, gimadhi timore mbele kae weuru. Koro sama wasegole mwarude momakore kama owacho ni waole sinia. Kwa se ole sinia mano wadwa ni koro okwe. Egima wadwa timo sani. To mit mantie kae. Jo kama wadhi uru mbele. Asa tuweka kwa hizi sinia? Na mimina kwa sinia. Tumaini, tuseme kama hivi sasa mabuyu yenyewe ya poa, au ulikuwa umesema pia we mwenyewe unatengeneza achari. Unaweza tuelekeza mtu tuambie vile we mwenyewe unaifanya? Achari. Achari mwanzo huwa natumia achari ya maembe. Nanunua maembe mabichi. Na shambua. Na yakata pieces kama chipsi. Na yanika na kausha. Kama siku 2. Kama haya maembe hapa ni kausha, nikauka, kimaliza napika sukari kama nilivyopika sukari ya mabuyu. Nika sukari yangu, sukari shikani. Nachukua maembe naweka kwa beseni kama vile nilivyoweka mabuyu.
Sasa hii sukari naeka chumvi kidogo, naeka na pilipili manga. Achari. Achari nizwe na mwasho. Basi. Naeka na iliki. Maembe ya achari huwa napika na ubuyu, na unga wa ubuyu. Makoro watimo kae ni waloso achari. Gimokuongo manyaka itime ni olo pi okombe achiel. Ka pino osechako mabedo mandhem kama to wakao sukari nus waolo iye. Sama osechako ka gima otwak matin, wakao mogo mar achari chande, wakao achari wa en maembe motuo waole bese. Bang'e wakao iluongo nango, wakao chumbi. Gimomiyo waolo chumbi kata waketo chumbi en ni mondo kech mar maembe odog piny. Aito wakao bende pilipili, iliki waole iye, warudo. Ka osetwak maber waolo kae. Wakiko ni kwa medo nyaka mogo mar mabuyu cha. Kaito nitie gima wamedo go ndhadhu mamano ok wabinyisi. Mano en siri mar nyadende ni momiyo gini bet mamit kabisa. Koro sama waseole warude kama odhi mowere achiel kachiel kaka kori neno watimo kae. Zetu ziko tayari sasa. Ziko tayari. Odiochieng' ma kawuono ne waloso kata ne waiko mabuyu gachari. Kane wasewegi mabedo oketgi dakika moko matin mondo gikwe. Ka gisekwe, wadwa timonegi gima kisungu dendo ni packaging kata wadwa ketogi e containers mabende luwore gi bei ma in iwuon kaka jang'iepo idhi tiyo godo kata ibro ng'iewo go e chiro. Achari wanafunga tu za 50, watoto zao wanza 30. Na wengine nasema achari za 50 peke yake, nikaeka za 30. Sasa hii container hii wanaweka za 50. Nyakora Mogia Juang, odiochieng' ma kawuono ne waiko kata ne waloso mabuyu. Mana wuon kawuono apuonjou kaka inyalo los mabuyu. Mae mabuyu ma waloso nyaka sani chakre ne wanene korachar nyaka sani koro en gi rangi makwar. Adwa na bile mondo awinja ni kadipo ni gigo mane wakete kaka sukari, iliki, rangi odhi modonjo maber. Omit kabisa. Achiel kuom gigo madaher ni ng'e kitiyo gi mabuyu en niya,
en gi minerals gi vitamins mabende bere dend dhano. Mar ariyo en gi absorption mar iron manyiso ni remo bende okonyo korka medo remo e del. Mar adek bende iwacho maber ni jogo motiyo gi mabuyu en gi gima wadendo ni collagen mabende konyo sama miyo ni e were ka nyathi bende medo dongo e dende. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kati nyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa maen 236000. Kata sani nikech piny odhi digital inyalo yudowa e mbui kitiyo gi Facebook account mar page na maen Lorino Mondi, wan gi page mar TikTok maen Lori Nyaka Black, wan gi mar Purgiohala. To nikech wasetimo packaging ma waketo gi e containers mabecho kaka ineno kae. Katumaini kae en owuon otimo gige dalane, kae to en gi chiro ma en owuon otere kata kanyo ma bende en owuon ouse manyiso ni en gi dukane. To samoro be nyalo bedo nopogore kaluwore gi chichni ma bende samoro ji ntiere. Adwa ni wadhi mondo wane to bei chalo nang'o chichni mamokogo. Wadhi uru. Karibuni, karibu madam, karibu sana. Jambo, karibu mabuyu, achari. Welcome sana. Asante. Kwa majina kwanza tuambie unaitwa nani, alafu tuambie nini hasa. Sawa, kwa majina naitwa Mohamed Ali Mohamed, maarufu kama Madebe. Tuko na a lot of flavors, a lot of varieties. Karibu sana. Asante. Kama hapa tuko na achari, mabuyu ambayo vanilla. Kuna tutti fruits in the best flavor ambao ni combination of 7 flavor. Alafu kuna passion, blueberry, orange, vanilla, strawberry, caramel. Caramel. Yeah. Zote hizi ni katika kufurahisha watoto, families, unaona ni katika tamtamu za Mombasa. Kwa hivyo karibu sana. Asante sana. Sasa ningependa kujua wewe unaziuza pesa ngapi? Unajua alikuwa tukiuza mwanzo kwa bei ya 100, hata sasa tuko na promotion na special offer tumezifanya 80. Maanisha sasa hivi kidogo tumefanya watu at least ngao wapate tu wale wa chini wanunue pia. Ni biashara ambayo umeifanya for how long? It's almost tangu wazazi wetu, tangu wazee. Nimeanza zamani sana biashara, kuanzia around 40 years tumefanya hii biashara. Labda tuseme mteja wako yuko Kisumu, tuseme Nairobi na nataka labda delivery, huwa unafanyaje? Okay, for sure kupanda delivery unapiga simu, order unataka gani na kusikiza, na ziko yani mostly mabasi zinaenda Kisumu, Eldoret, yani kila mahali. Sasa wakati unataka delivery tunakufungia mzigo wako hapa in package, in good way. Kwanza kuhakikisha mzigo wako ni ile order umeweka, alafu tunakupeleka kwenye basi. Ikifika kwa basi tunatake care of kilos zinapimwa ngapi, unapelekewa paka mahali huko. Sasa tuseme mteja labda anaweza taka kuchukua order, unaweza kusaidia namba ya simu? Yeah, 0797 117 553. Zarudia namba tena. 0797 117 553. Itakuja Nur Abed Madebe hiyo. Asante Madebe. Karibuni sana. Mondo mine chenroni kod mamoko mag Purgiohala. Donjie viewsasa.com.